tutangojea e-Citizen kweli. Doma malo chungo yiero mar riwruogo kinde mar yiero jachung' mar chuo riwruogno mar Judicial Service Commission manonego bang' tarik 29 dwe mar ariyo 2024 nyaka chieng' doho gol ng'eto ewi ng'ur manochwal kod okil Ishmael Nyaribo. E burano Ishmael nogolo ywak ni nowite oko e bedo achiel kuom jolar kom bedo jachung' mar chuo e riwruogno kar bedo ni ne en kod gik madwarore duto e laro komno. Wacho ni nogole tok chik, wach makoro sir kod okil Shadrack Wambui. Jod bura makam Ketiati William